costly. Mage moko kuom ote ma jopiny oro. Wakili Nyamori. Ingeni onge ng'ama nyalo ero gine ero osuru. Nyaka nene ng'ata ma ng'ado osuru pok ne jopiny ohero. Kisomo kata muma kata kisomo ema mineno ka president nyojo moko luongo ni Zakaya. And but osuru nyaka ng'adi. There is no two way about it. And osuru, the easiest way ma ng'ado osuru en mar kuom joma tiyo to gi joma timo ohala. Especially joma timo formal employment, minyalo trace kama gitime, formal businesses, minyalo trace kama gitime ohala magitimo, ni yudo pesa di. So, osuru, it is important ni mondo wangi jo Kenya wang gitir, ma wanyis gini, osuru sirikal bro ngado. The only thing monego watim en ni sirikal o expand the tax band, mondo kel ji mang'eny, mondo nego bed ni ji mang'eny chulo tax, mondo kiko bede ni jimatine machule ahinya. But we should also understand ni nitie category ma ji mok nyachulo ala, mok nyachulo tax, especially joma onge tich. So joma nigi tich kata joma nigi ohala, we must pay. Wach mar gima pesa ni timo, the evidence is out there. Ute president nyowacho ni kochopo December ka, and anyalo wacho because December already, because December next year. December ka I choose example because kaka National Housing Corporation, affordable housing mitimo Homa Bay, wane mwagero, mitimo Olkalau, mitimo Embu, mitimo Meru, and mitimo Homa Bay is about 99%. Niti just a few things mitimo, and then President Kadari ne allow either kapok December rumori in January. Obro de mondo dio yawe mondo chiu kifungu ne the beneficiaries. Okay, so these things will be seen. Beneficiaries nitie, and I think the problem any jo Kenya mang'eny are not keen on dwaro somo information monyiski. Nitie system in the internet miluongo ni Boma Yangu. So anybody who is interested yudo utegi onego dhi register Boma Yangu, di register mana gi siling 200. Kisa register gi siling 200 tichako chiwo contribution mari, okay? So that kimoro ke dalu fa par moro tikete, ke dalu fa bich tikete. So that ka samibro di chiwo utegi, tibro tem kuom joma nyose chako chudogo. Titimo raffle ke chute podok nyaro mojite madwaro. Itimo a raffle ma very fair and transparent. So that jomo yudogo to pesa manyise save bedo deposit mari. Koro modong ichulo mos. Okay? Watch mar interest rates definitely is a bit a big issue. Koki yudo tinyalo yudo pesa nicha. Yeah, pesa nino podi inyalo pesa mi se contribute, podi inyalo kwayo na dwaro ni mondo duok no pesa wano. Pesa no osebedo ka National Housing Corporation manyo hold to sani odi bedo transfer to the new board ma the Affordable Housing Board. Okay. So that money is possible. Makata sani being a board member, asibedo ka chair committee mar finance, and every quarter why you don't request ni this month nti joma nyo feel ni pesa ge manyo gise chiwo gidwaro ni mondo duok negi, and we authorize mondo pesa go duok. Iduoko nigi in full. Iduoko nigi in full. So odo mawacho ni wach masha yoko neno gima timak adwa ni mondo encourage ni dhi hospital mondo dhi register. Kata register through Simbi, and then the hospital, and then kisa the hospital, when na the hospital to kaido services makama. And there have been a few cases management problems, but a few years ago are being addressed, and majority of the response around the country and need the system osichaku tiyo. Watch mar mogo definitely bet you the pain. It is dishonest to watch any pod one year mogo at 2:30. We are not buying mogo at 2:30. And any dispute any odok pin to what level? Niti jo margin odok pin to 19, niti jo margin 120, era neno ka wudo lima wachen in 165. But the fact that no odok pin, the fact that any harvest marodoma or made already because of investment when I say kalomek which mag fertilizer. And therefore it is important ni mondo or appreciate what is being done. About the comment ni odwa noter Ruto dala adwa nyise ni mano is a democratic right man. But owache ka ng'ata chiel kidwa tero president dala ting'iyo in totality